makare marakruok kod midhierno. Jakom buch omenda mar somo mar CDF e kar chung'o bura ma Ugunja Bernard Omolo yango ni jopuonjre maoyo 5,000 oyudo kony koa e aguch omenda mar CDF e kar chung'o bura ma Ugunja, kama omenda maromo Sh41 otigodo e chulo omenda mag somo ne jopuonjre mag sikunde sekondar kuonde tiegruok kaachiel kod mago mantiere mbalariany mopogore opogore ma pacho ka. Ne owuoyo apisi mar CDF ma Ugunja e kinde manochiwo omenda maromo Sh13 ne jopuonjre maromo 1,449. Jakom komiti marango weche mag basari e kar chung'o burano Milton Ndaya wacho ni atamalo 83 mag jopuonjre manoro kwayo noyudo omenda go ka jopuonjre manok kata mani kod ng'ol bende nomi thuolo mokwongo mar yudo omenda go. Meneja mar kar chung'o bura ma Ugunja Esther Angolo puoyo jaod bura ma Ugunja Opio Wandai kuom keto sinani neno ni somo bedo kare. February 2024, and the total amount disbursed at that time was about 28 million. For our colleges and universities, we are today disbursing to a total number of applicants 1,742 students. We are disbursing about 13 million. This time we have the highest number of beneficiaries. You've heard it is 83%, and this is a record year. It has not been so. This is because of the increment in the allocation that we received this year. There are special needs students who received, all of them, that is what we mean by 100%, all of them received the basari. Last time we had a number of 140 students benefiting from this NGCDF, and we got 700,000 Kenya shillings, and we were very grateful for the support that they are offering to our students. Apart from only supporting us in terms of students, they are also helping us in terms of infrastructure, whereby they help us to fence our institution with the barbed wires and the